Oyawre janeno mar Lolwe TV kendo machiegni e nonro mar Oboke, nyinga Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thor mar wache oboke mar The Standard en ni Did Maraga hand Uhuru BBI sword? Did Maraga hand Uhuru BBI sword? Mano ipenjo e oboke mar The Standard. Iwacho kose BBI oyudo mijing'o e dwaro mare mar loko pentik ma pacho kae kaluwore kod paro mane ogol kod jayal buche maduong' ma pacho kae mano David Maraga mar ketho oko od bura maduong' ma pacho kae. Iwacho ni jood bura duto ma pacho kae kendo thoth jood bura ma pacho kae mowuok e duond buche mopogore opogore sani koro oriwore kanyakla mar wito oko chik mar 2/3 gender rule, kendo gidwaro ni mondo gitim lokruok e pen chik mar wito oko chik mar 2/3 gender rule e pen chike ma pacho kae. Gino miwacho nyalo miyo mijing'o dwaro mar ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga mar loko pen chik kokadho e ripot mar BBI. Joute bura maduto ma pacho kae maok e ute duond buche mopogore opogore sani koro oriwre kanyakla mar golo e chik 2/3 gender rule, kendo gino miwacho ni omiyo BBI mijing'o e dwaro margi mar loko pen chike ma pacho kae. Mano e thor mar wache oboke mar The Standard. Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga oyudo mijing'o e dwaro margi mar loko pen chike ma pacho kae kokalo e ripot mar BBI. Bang' joute bura ma pacho kae duto ne oyiere mar thicho oko kendo golo oko chik mar 2/3 gender rule, mano chik madwaro ni omed kwan jotelo ma mine e od bura maduong' ma pacho kae. Oboke mar ariyo, duol mochung' ne weche mag joyal buche pacho kae mano Judicial Service Commission, duol mochung' ne joyal buche pacho kae mano Judicial Service Commission ne ogolo lai manyien kata chike manyien madhi tayo joyal buche ma pacho kae kinde ma gitiyo tijegi mag yalo buche e pacho kae. Oboke mar ang'wen, paro mar jayal buche maduong' ma pacho kae mano David Maraga mar ni ker Uhuru Kenyatta oketh od bura maduong' ma pacho kae owacho ni nomiyo ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga mijing'o mar loko pen chike ma pacho kae bang' ka jood bura ma pacho kae ne oriwore mar golo oko chik mar 2/3 gender rule e pacho kae, kendo ne giwacho ni gibiro riwore mar timo lokruok e pen chike ma pacho kae kokalo e ripot mar BBI kata ombulu mar paro mar golo oko chik ma kamano madwaro ni omed kwan jotelo ma mine e od bura maduong' ma pacho kae. Moko kuom jotelo mane owacho odiochieng' manyoro ni gidhi riwore mar golo oko chik mar 2/3 gender rule e pen chike ma pacho kae gin jaod bura ma Garissa Town mano Aden Duale mane owacho ni gidhi riwore mar timo lokruok ne pen chike ma pacho kae mar golo oko chik mar 2/3 gender rule, gino madhi nyiso ni jood bura duto dhi riwo lwedo lokruok ne pen chike ma pacho kae kokalo e ripot mar BBI. Oboke mar abich, losewi romo mane otimre e kind jalup ker William Ruto kod jagoro maduong' mar duond od bura mar Jubilee e pacho kae Raphael Tuju. Romo mane okawo seche 2 bang' ka Raphael Tuju ne olando ni duond od bura mar Jubilee ok dhi chungo ng'ata ng'ata madhi laro kom od bura ma Msambweni ma kaluwore kod yiero matin madhi timre e od bura mar Msambweni. Bang' Tuju ne owacho ni duond bura mar Jubilee ok dhi bedo kod jatelo madhi laro kom od bura ma Msambweni kendo gidhi siro lwedo duond od bura mar ODM e yiero ma kamano. Jalup ker ne ochopo e opisi maduong' mar Jubilee kendo ne otimo romo mar seche 2 kod Tuju. Kata kamano ne owacho ne ok omor kod chenro mane okaw kod duond bura mar Jubilee mar tamore golo jatelo kata jago madhi chung' laro kom od bura mar Msambweni, kendo ne owacho ni nyalo dhi siro jatelo moro amora madhi chung' kod duond od bura moro mopogore kod Jubilee. Oboke mar 7, pod loso mana ewi paro mar jayal buche maduong' e pacho kae mano David Maraga mane okwayo ker Uhuru Kenyatta mondo keth od bura maduong' ma pacho kae kuom tamore kete tim
chik ma 2/3 gender rule. Ito oboke mar 8, ndeke mag migepe mag piny owacho kaachiel kod ndeke mag obila e pacho kae sani koro dhi bedo e bwo jolweny ma pacho kae, mano Kenya Air Force. Ndeke duto mag obila kaachiel kod migepe mag piny owacho sani koro nitiere chenro mar mondo gidhi bede bwo jolweny ma pacho kae, mano Kenya Air Force. Ito oboke mar 10, lose wi midhiero ma okwako jopur mag majan e pacho kae, kama duol mar Kenya Tea Development Authority KTDA odiochieng' manyoro ne owacho ni gidhi miyo jopur mag majan e pacho kae bonus mapiny kaluwore kod achiedh nadi mokel kod tuo mar COVID-19. Ito oboke mar 12, jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kae Mutahi Kagwe odiochieng' manyoro ne owacho ni gitiyo kanyakla kod migawo mar somo mar neno ni e kinde ma jopuonjre dhi chako ayanga weche mag somo dwe manyien, ngima mag jopuonjre gidhi keto e okang' mamalo kendo gidhi ng'iyo ni onge japuonjre moro amora madhi gamo kute mag COVID-19 e kinde ma gidhi yawo skunde magi kochakre tarik 5 dwe manyien. Ito oboke mar 10, ito oboke mar 14, 15 nyaka ito oboke mar 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Weche moko e counties kaachiel kod weche mag ohala be oboke ni mar The Standard. Thor mar tok oboke mar The Standard. Tok oboke mar The Standard, jatugo mar FC Barcelona miluongo ni Luis Suarez iwacho ni nyalo donjne kod keth mar chiwo weche mok mag adiera e kinde mane okawo citizenship mar piny Italy. Iwacho ni Suarez ne ok omiyo duol mochung'ne weche mag chiwo citizenship mag piny Italy weche makare e kinde mane odwaro citizenship mar piny Italy, kendo inyalo dhi donjone e doho kuom chiwo weche mag miriambo kaka achiel kuom yo mar kawo citizenship mar piny Italy motelo ne riwruok mare kod klab mar Juventus. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation, kendo thor mar wache oboke mar Daily Nation en ni Jubilee clips Ruto wings in Kwale by-election. Jubilee clips Ruto wings in Kwale by-election. Duond od bura mar Jubilee noweyo dhog jalup ker William Ruto komoko odiochieng' manyoro e kinde ma duond od bura mar Jubilee ne owacho ni gidhi siro lwedo jachung' mar ODM e yiero matin mar Msambweni, kendo ok gidhi chungo jatelo margi kata ng'at moro amora gi duond od bura mar Jubilee, kata kamano gidhi siro jachung' mar ODM e yiero matin mar od bura mar Msambweni. Gino miwacho ni ne oweyo ka dho jalup ker William Ruto omoko nikech ne ong'eyo ni duond od bura mar Jubilee dhi chungo ng'atgi e yiero matin ma Msambweni. Ito oboke mar 2 loso mana e wi achiedh nadi mag COVID-19. Ito oboke mar 4 loso mana kaka duond od bura mar Jubilee ne oweyo jalup ker William Ruto ka dhoge omoko bang' lando ni duond bura mar Jubilee dhi siro lwedo jachung' mar ODM e yiero matin ma Msambweni. Iwacho ni gino ne oweyo William Ruto ka kian to ochung' kanye, kata kamano ne owacho ni onyalo dhi siro lwedo jachung' moro amora yiero matin ma Msambweni, kata odoko ni Jubilee dhi siro jachung' mar ODM. Ito oboke mar 5 lose wi limbe ma ker Uhuru Kenyatta timo limbe mag apoya e pacho kae. Nochako kod limbe ma apoya e gwenge mag Kisumu. E jumani notimo limbe ma apoya e gwenge mag Mombasa kata e kaunti ma Mombasa e ng'iyo development kata chenro mag dongruok mag piny owacho mag Jubilee. Ito oboke mar 8 ito oboke mar 6 loso e wi ywaruok mane otimre. Ito oboke mar 6 loso e wi ywaruok mane otimre e County Assembly ma Migori e kinde mane chenro mar thicho oko gavana wa Migori Zachary Okoth Obado ne ochakore ayanga odiochieng' manyoro. Gino mane oweyo MCA achiel mano nyadendi Mary Odiga kod hinyruok e kinde ma lweny ne omuoch e County Assembly ma Migori. Ito oboke mar 7 pod loso mana e wi chenro mar 2/3 gender rule ma okwako pacho kae. Ito oboke mar 8 lose wi midhiero mokwako seneta ma Kakamega Cleophas Malala bang' ka DCI
kod DPP nowacho ni weche manowacho ni tijo matemo kao ngimane pacho kae gin weche mag miriambo. Oboke mar 10 loso ewi mibadhi mokwako duol mar KEMSA, weche mowuok e kaunti, pach jondiko kaachiel kod pach josomo, weche mowuok e pinje maoko. Tok oboke mar Daily Nation wayudo weche tuke kama iwacho ni clubs mag Gor Mahia kaachiel kod AFC Leopards ne ochako ayanga tiegruok margi odiochieng' mar wuok tich. Jotugo mag Gor Mahia kaachiel kod AFC Leopards ne ochako ayanga chenro mar tiegruok kata training margi chieng' wuok tich. Tok oboke mar Daily Nation oloso mane midhiero mokwako jopur mag majan e pacho kae bang' ka duol mar Kenya Tea Development Authority, mano duol mochung' ne jopur mag majan e pacho kae, ne owacho ni gidhi miyo jopur mag majan e pacho kae bonus mapiny kaluwore kod chiedh nade mag yudo kaka duolno ewi tuo mar COVID-19 e pacho kae. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star, kendo thor mar wache oboke mar The Star en ni Kenyatta blocks Ruto and Raila poll showdown. Kenyatta blocks Ruto and Raila poll showdown. Lose wi chenro mar duond od bura mar Jubilee okang' mane gikawo mar wacho ni gidhi siro lwedo jachung' mar ODM e yiero matin mar Msambweni. Iwacho ni ma ne omiyo jalup ker William Ruto mane geno tiyo kod yiero matin ma Msambweni mar temo teko ne kod ogai ma ODM Raila Odinga e gwenge mag kadho wadh nam chumbi ne ogore Luanda, kendo duond od bura mar Jubilee dhi siro lwedo jachung' mar ODM e yiero matin ma Msambweni. Oboke mar 2, ogai ma ODM Raila Odinga owacho ni mae kinde mar timo lokruok ne pen chike ma pacho kae, kendo neno ni ogendni duto ma pacho kae oyudo lemo e telo maduong' ma pacho kae. Oboke mar 3 loso ewi ywaruok e County Assembly ma West Pokot. Oboke mar 4 midhiero mokwako ker Uhuru Kenyatta kaluwore kod paro mar David Maraga mane okwaye mondo oketh od bura maduong' ma pacho kae bang' tamore kete tim chik ma 2/3 gender rule. Oboke mar 5 kaka jotelo motenore kod jalup ker. Oboke mar 5 lose kaka jotelo motenore kod ker Uhuru Kenyatta ne otemo duto manyalore mar neno ni jalup ker William Ruto ok oyudo thuolo mar dhi siro lwedo jachung' mar Jubilee e yiero maduong' ma Msambweni, kendo gino mano omiyo giwacho ni duond bura mar Jubilee ok dhi chungo ng'ata ng'ata e yiero matin ma Msambweni. Iwacho ni ma ne oketho paro mar jalup ker William Ruto mar dhi pimo teko ne kod ogai ma ODM Raila Odinga e gwengego ma kadho wadh nam chumbi. Oboke mar 7 lose wi kes mokwako kata kes mitudo kod jaod bura ma Kapseret mano Oscar Sudi, kendo odiochieng' manyoro ne odonjne kod keth mar wacho weche mag achaya e pacho kae. Oboke mar 8 jotelo ma joma mine e pacho kae nogolo paro mopogore opogore ewi chenro mar ketho od bura ma pacho kae kaluwore kod tamruok ma od bura maduong' ma pacho kae ne otamore keto e tim chik ma 2/3 gender rule. Tok oboke mar The Star, Tusker United nonyiewo jatugo manyien miluongo ni Kevin Monyi, kendo gin kod geno mar timo maber e lig maduong' mar Kenya Premier League ma igeno ni dhi chakore ayanga dwe manyien. Mano bende makelo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono, ka mos marwa mag oboke okinyi ma kawuono dhi ne jo Ugenya ma jokateg mawuok e gwenge mag Ugenya moting'o japuonj Charles Oduor mar Gotodima Primary School, japuonj Paul Ogola mar Nyaharwa Primary School, Tausi mar Kulali Shopping Center, Mama Jennifer Aoko mar Kabuyu kaachiel kod Celine Otieno mar Ugunja. Mago jokateg kod nyikateg madongo e pacho kae. Mos magwa dhine jokateg duto mayudre e gwenge mag Ugenya. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.